med koda nyaka giko. Nyakora Muge Jwang, od bura e kaunti ma Siaya mano bende koro rwako paro mar twak mar thicho oko jalup gavana mar kaunti no William Oduol. MCA ma East Asembo Gordon Onguru emane opedho paro makamano ka koro MCS oyie mondo mi paro no odhi nyime. MCS 38 kuom 39 manyo yuoro e chenro mar od bura no ogoyo ombulu magiriwo lwedo thiche oko mane komno ka koro orito duoko ma ibiro gol kod komiti moyiedhi mar ji 14 ma ichwoyo mano mochwo kom kod MCA Francis Otiato mabiro choko neno e thuolo mar ndalo 10 kochakore odiechieng' ma kawuono kendo pedho nyimo od burano mano bang' ndalogo. Oduol iseyo kuom dhi ataro gi chik mano ma otiyo marach kod telo mano bang' chwalo lipot e nyimo od burano ka oyango mibadhi e ten county mano e telo mar Governor James Orengo kod tiyo marach gi omenda ka oseyo mano e wechego duto ma osebedo kanyo katimore e county ma Siaya. Nyakora Muge Jwang kowuok e kaunti ma Siaya.